Jodak e gwenge ma Nyatike okwedo koko manomuoch e kinde mar arambe ma jokanisa e ward ma Makalda Kanyarwanda e sub county ma Nyatike chieng' Jumapil ma juma mokalo ka gidwaro mondo tend arita kwe otim nonro kendo kaw okang' mar chik ne ji manonyayo koko. Giwacho ni gisebedo ka gineno koko mag siasa ka koro gikwayo josiasa mondo owere kod siasa mag agoko. Jodago ma Nyatike okwayo rowere mondo othegre kod josiasa matiyo gi matiyo kodgi e kelo koko ka koko mane owuok e kinde nyasi mar choko omenda no e kanisnigi e gwenge ma Makalda Jumapil mokalo ne obiro tok moko kuom rowere ne otemo tamo MCA ma Makalda Kanyarwanda Felix Okwayo e donjo e nyasino. Koko matimore e bwo Nyatike gi Kanyarwanda marwa ni ok wadware kaka joma dongo. Ma jodongo duto mane obedo ka gidhi kwer nyithindo makelo koko nikech midenyo, onge tich ma giyudo ma gitiyo gi chiemogo. Koro komigi siling moro 300 to gidhi goji. Nikech lweny itugo nyaka e kanisa ma ji leme. Kendo wa joma lemo, nyithindwa makelo koko, wadwaro ni mondo sirikal okaw ane hatua mar nyithindogo. Gik ma koro we are witnessing nyisowa ni kama wachome ni wachomo kama rach ema pok odwaro yudi. Kendo wan kaka dhano matiyo Nyatike ka, maringo ei Nyatike ka chakre tung' Sori nyaka inyon malo Magacha, tinyon Miuru kacha, tidhi nyaka Suna malo kama nyoa nyoro ka. Ok koro nyal morwa kaka oganda achiel. Wan wa jokonyango Rabala, yawa jothurwa, wan jokonyango Rabala. We utimonwa timbe mutimowa maricho richogi. Kendo timbegi ok nyal miyo wabed joma social e yore duto te ma ji timo. Kwero koko ma Nyatike midhiye ka ng'ato odhi e Arambe koko nyaka bedi. Ng'ato odhi kata mana e kanisa koko nyaka bedi. Ng'ato odhi mana e liel kaka dang' idhi ik ng'ato kanyo be itami ni ok nyal chopo. Nang'o? Ang'o motimore? Onego omaknwa jogi mondo okel puonj ne nyithindo ma a chien.